kama intie jama Lolwe TV en kine makare ma en chenro mar kuku mar wach kachiel antire kod jagoro mongirore mar kupete bade ma Kisumu dwarango weche go kuma ikruok me penje mabiro magwe kuma klas 8 kod klas 10 kod 2 arwaki studio mos joneno mar Lolwe TV nyalo wacho ne nyingi be amoso joneno waduto nyinga Sabrina Wange ajagoro maduong' ma Kupete Kisumu County. Erokomene nyaka ka jagoro mar Kupete Kisumu County ang'eyo ni sani uru kaka jopuonje samoro sebedo kod romo koni kod kocha kata kapok ubedo godo tuchano mar bedo godo mondo urangi kaka udwa ikoru ne piny mabende biro mag klas 8 kata klas 10 kod 2 ikruok machalo kama indi bendo osebet at Kisumu County ne jioromo last week e sub county levels. Jineromo Kisumu West ne jiromo Kamaroni Barnabas. Kisumu West ne giromo Sinyolo Girls, Kisumu Seme ne giromo Barnabas, Moroni ne giromo Menara, jo Nyakach noromo Thudibuoro, gi jo Nyando to noromo Ahero. Koro no giromo sub counties gi jo security, jo puonj madhi nono penj, principal mek secondary schools gi head teachers mek primary schools. Gi keto program kaka penj ni dhi chakre kuonde mi dhi kawe gi kaka inyalo nene, kaka ibiro tieke. Koro gino setimre Kisumu kae poko timre to koro gino kenge mage mo keto kare ma uikorugo ne penj machalo kama indi kech jo winjo nyalo gombo dwaro ng'eyo ni to gino kenge machalo nade ma udhi kawo. Program time na kaka ne nitie last year to mano en gimiluongo ni Kenya National Examination Council emo biro gi program mar gino ko tele gi jo Ministry of Education. Wan kaka union wan dhi kacha to ensure ni there is a due process is followed. Wan dhi kacha to ensure ni jowa moka wi jo Kenya National Examination Council gi otiyo tich makare to bendo gibedo victimized gi jo Kenya National Examination Council. Gibedo victimized. Higa waneno kaka jo Kenya National Examination Council osetimo makosa to makosa ni itero ni japuonj manyo kawe class no dhi timango no dhi ongi page kaka invigilator kata supervisors. Koro magi manyo wadhi wawinjire ni tiji invigilator nango, tiji supervisor nango. The principal ni enemi luonge ni center manager obende tije nango, tije chakre kanye to rumo kanye. Koro nya wadhi lero maber ni ng'ato ka ng'ato ngi tije. Ang'o miyo kineka kinde unions mag jopuonje uchalo mana jok ma samoro ni e lweny kata kedo gi either obed TSC kata obed NEC. Wano kwa ked gi sirikal, kwa ked gi NEC, kwa TSC. Wan tijwa en pointing out adiera. Ka gimoro dhi mobam, to wawacho ni timuru kamai. To seche wawacho kamano no to jogi ok dwa timo kaka wawacho no. Mokuongo wasega wacho kendo wasega nuoyo ni Kenya National Examination Council kaka en parastatal maduong'. Onego bed gi jogi magisi train, monego bed ni bedo examiners, bedo supervisors, bedo invigilators. Nikech kochopo ka gi blame jopuonj, osiko gi blame na jopuonj sasa ni jopuonje manyocha winjo kane wane gine briefing Nairobi kapok ochopo sub county level. Ninti national briefing Nairobi. Tuno winjo jatelo chairman jakom mar Kenya National Examination ni Professor George Magoha kalungo jopuonj ni jopuonj are stupid. Mano ne an unfortunate statement. Emo miyo as a union wadwaro ni kosega mi responsibility to ki wacha utterances moko. Jok miluongo ni stupid gi kende mi dhi kawo mondo dhi oginene ni o dio supervise penj o dio invigilate. No wacho kanyo kamba ambassador Amina Mohamed Twairo ka kuyo ka ambassador kanja mbetre adier. Yes to ento ko pwakni to wacho mna gike nono okadwa wacho Professor Magoha kan nikech ndalo moko be no winjo ka skunde wanka no wacho nango ne jibrotimo penj kata tie to kinyi ne to skunde moko medo wanka kabisa eno jawit ga weche to kore momiyo wan kaka union wasegoyo koko ni kar preparations mar exam kai ok nyal timre ka onge CEO. Sani seche mawuoyo kodi gini mara ariyo sijini mara adek jo Kenya National Examination Council otamre yiero CEO makoro Magoha ema wuotho left right center ka gini ne wayie ne gitiyo gi matiangi maber ne gitiyo gi matiangi bane gikelo reforms to reforms gi nyaka koro gibed anchored a system makama tienge wuok to koro kiny Magoha ko wuok to onge ng'at manyalo tiyo maber. Secondly, kwadwaro ni penj ni kikwalre kaka wawacho no. There must be a substantive CEO ma the backstops kuome. To sani waneno ka CEO mar Kenya National Examination Council en ng'ano en Mercy Arogo. Mercy Arogo ni okete acting to ng'ato ibro act nyaka karango.
Yes, koro as a union wasebet kwa wacho ka ni ndikuru ng'ato moromo gi tijno mondo ong'e internal, nikech kwalo penj chakre ga kanye. Kwalo penj wuok from nowhere. Kwalo penj wuok from Kenya National Examination Council. Gine magi hire jok ma seto penj. Gin be gime ng'eyo printers mag penj. Koro seche ma question wuok cha, jo Kenya National Examination Council of jok ma tiye iye kanyo. Ema leak ga exam. Iwinjo. Koro seche ma pesa chokre skunde cha, nitie kata principal nde mwana seng'eyo mane choko ga pesa. Ging'eyo ni wang'eyo ng'ato. Giwacho ni parents ni wang'eyo ng'ato ka Kenya National Examination Council. Ok giwacho ni wang'eyo jopuonj. Koro kwa ng'injo ka Professor Magoha en ong'iyo warning. Warning ni ochiw ni jopuonje, ochiw ni supervisors, ochiw ni invigilators. To kong'i iye kacha. Iye kacha the first reform onego bed ni timo en ni ka uonge ng'ato mose indiko to ukaw masiarogo to ukonfirme en tich marach, en chike, en timbe marach kaw ng'ato nukete acting for the second year running. Ni last year Kenya National Examination Council notimango ni negi advertise position ma CEO ma Kenya National Examination Council. To kane gise advertise ne gimanyo ja masters in education kata any other qualification. Sincerely okinyalo wacho ni nyaka ne advertise because of ng'atno. Ng'ido ng'at man gi masters in education kata masters in any other course kata ng'at man gi integrity ok teke Kenya man gi ji sani how many million brabich. Iwinjo. To the fact ni otamo gi yudo en ni kara ok gi trust anybody. To kok gi trust anybody kara nyiso ni shida wuok mana kuro. Koro wan as a union wawacho ni kanyo ema makosa chakre. Beduru jok manyalo bedo gi decisive. You are decisive people. Inyalo make decision dichiel. Ni waseketo Masiarogo bed substantive appointed CEO. Ko kamano to Masiarogo wuogoko waket ng'ane kanyo. To koro kwa keto ni mana Magoha ema wuoyo koni Magoha wuoyo kocha to wacho gike nono. O confuse jopiny. Wan kaka union wadwaro ni penj no tim maber nango nikech nyithiwa ema dhi timo penjgo. Secondly jopuonjewa ema opuonjo nyithindo gi. Thirdly mae be makonyo nyithiwa go yudo go promotions. Jopuonj be seche ma dhi interview bro yudo ka results go are the basis mar promotions. Koro one as stakeholders nyaka wabed ga kwa goyo koko. Seche mwa goyo koko no tiyudo ka wacho ni wan wago lweny. Ok ni wago lweny. What is happening en seche moko kata kali nite wawanjo ni Ker Uhuru Kenyatta nowacho nango ni wawuogi jo TSC mondo kik wang'any ndalo penj. To yudo ka sani TSC is daily darling odili dali mondo penj ochakre. Kiny ka wasechako ng'anyo ndalo penj tibro wach ni jogi rito ga mana sa penj. Iwinjo. Sani ni wawuoyo mana dichiel nyegiwo jo KNU tigiwo jo Kupet. Then after that githi giwacho mna Kiumba Kimotho ma spokesman ma TSC giwacho mna gike nono. Gike mane okwacho. Yes, odhi wacho mna gike no. Kose wacho so githi loso ni da kudhe to los kod gi jointly. Nase wacho ka en ga divide and rule. Emomiyo giromo gi nat mopogore giromo Kupet mopogore. Koro gik mono wacho do wuoyo ko TSC ne issues ma affect japuonj. Secondly, kan issues ma affect japuonj is not okong'e maber. Tiji japuonj everywhere nyaka kaka penj Kenya National Examination Council ok bibedo maber obed KCP obed KCSE. To kata KCP gi KCSE kai na winjo ka Professor Magoha wacho ka ni sani gisebiro gi technology o technology which means ni gini kaka gidhino no penji which means ni odhi bedo release very faster. Last year ne results obedo release ndalo Christmas. This time onyalo bedo release kata ndalo Jamhuri Day. To one as a union wacho ni mano ber. To seche ma release results ni to ai japuonji tido chulo next year November. Yes, kaluka chudo ka be wede dwaro no wuoye. Ng'ato osetiyo ni tich indi pakri mana kaka osetiyo ni tich ni dhi release results pio. Ochalu ng'at mo ng'iyo mpira, referee mar mpira cha. Results osewuok to inibiro chule next year. Goro setugo lese kata gi rayon. Kata Kenya Harambee Stars osetugo gi Algeria. Jo FIFA kata jo KFF doro chudo ng'atno in November. Sincerely referee ni kata kali timo tije moko. Obro bedo motivated. Okobi bedo motivated. Donge. Goro kaw japuonj kaka referee. Yes. To kaka japuonj mar referee, japuonj en referee mopogre. Nikech kata referee cha be seche moko bedo ga ginene tempted. I think gima Magoha temo wacho en ni jopuonj kik tim betting. Nikech seche moko wachre ni referees ka betimo ga betting. Kose bet ni Harambee Stars dhi loyo. Koro en sure ni Harambee Stars oloyo. Awinji Zabulo wakaw yo matin kaito bro duogo e thuolo mar ariyo kod chenro ni ka ben warango weche go mag ikruok mag penj ma bende biro nyime kaindi mag klas 8 kod klas 10 kod ariyo ma Indian ko mar wach kod anjefu.
Kamano moro mantie jare mar lutiwa chako duoge thuolo mar ariyo maindi en chenro mar kuku mar wacho rango ikruok mag penj mag kuma biro nyime kaindi klasa buro kod klasa 12 ntiere kod jagoro mongirore mar Kupete bade mar Kisumu obro mosu chako nyiso nyinge kae to dhime kod twak machalo kamende chaka rwaki studio kamano mosu ganda amosu jonenowa nyinga Zabron Olicha Wange jagoro maduong' ma Kupete Kisumu County atelo jopuonj ma secondary gi post primary kata polytechnics gi teachers training kamano kaka jatelo mar jopuonj yo kai temo kelo na wach moro kaendi ni ne konego beni rango jok ma administer weche mag penj geki mondo chako bed another body mopogore gi jopuonj nango to maindi bende nyalo kalure kod high cost of living ma bende tire piny mar Kenya jogi bichul nade e samoro katun kaka jopuonje samoro ok chulu ku ser minister penj goeko to koro kochako kelo another body mabiro tingo jopuonje ma administer penje Kenya te kwan ng'iri ok nyal bedo matin gito omenda gi dhi akany to bende jopuonje ne bende chulu ang'eyo ni jopuonje mikawo nikech gin pesa gi thin inyalo ga megi pesa mathin to ok awacho ni body nek no hasa capacity mandiko joge joge moko gine jopuonje moko ng'eyo makagi kawo japuonj to japuonj gima wawacho as a union japuonj dhi kacha on contract ok onego bed ni kama koso osetimre ka nek to japuonj lose tije tich gi timo tiji nek cha opogre tiji ne puonjo chande ondike gi Teachers Service Commission nek is a different entity makidhi timo for instance ne nitie ng'ato referee moro mar FIFA miluongo ni Marwa kano osedhi FIFA World Cup to timo makosa dak ne TSC oriembe tich mano wacho ni tich motim kocha manekcha opogre gi ma TSC ng'ani odhi mana timo tije ref kocha okonego be no lose tije koni mana sa union wabro fight for secondly gima mi awacho kamano ni nitie pressure isewinjo Magoha ka wacho Professor Magoha kwote nikech ne koro ne chairman gitamre appoint CEO koro ne jatelo maduong' koro kwote several times nikech owacho nango ni principals moko collect pesa to koro seche ma principal collect pesa ng'ama dhi hinyre nango en japuonj nikech japuonj ni demoketi gi pressure ni nyaki kwal penj nyaki timango iwinjo seche moko miyo skunde moko yudo ka sani kochopo 30 tam jopuonj kuya koro wan be asa union nyaka nya wadhi e meeting gi bwa kwel principal ndema bende dwaro kwalo choko pesa under the guise ni vote heads moko sani is not allowed nitie pesa moko levies idongo ni levies extra levies not allowed koro idea mar choko pesa riketo jopuonj wa stress yudo ka japuonjo di makosa japuonji luonge board japuonji di kod makosa magalagala japuonji bedo interdicted iwinjo koro TSC no biro gimoro delocalization ni okokonyo gimoro nango nikech delocalize kwelo manentie kama nentie chande itere kama odhi kwelo manyien emomiyo as a union biwa bende we against delocalization yudo shidas manie county ng'ato ne jakuo Nyamira kocha to kele Kisumu kata ng'ato ne jakuo Baringo okele Kisumu ng'ani podobo wendele gi kuone ka in police mana chamoga soya endara kai tigole transfer donc kwani kinyisi kitere bongo malo polo dhi kwalo penj amino chama soya koro wawacho ni delocalization should be done kanga principal timo makosa ti obedo penalized within that framework amotimo makosa jopuonj be kiket gi stress mang'eny ma indiko ne gi makosa imanyo gi sani bro yudo ni kunde skunde mang'eny no chakre August kai jopuonj mang'eny iluonge board gi makosa moko mathindo barakara principal ndegi oseng'eyo ni ng'ati ni ok bitimo na gik mwadwaro to seche mama kosa dwaro yudrega to principals gi ok mak giga imako ga mana jopuonj cases masani ni court ng'eny gi mek jopuonj to yudo ka principal mang'eny ng'eny gi to gibedo na delocalized to kata ki delocalized pro timo the same mistake koro as a union wawacho ni one nyaka wa protect the integrity ma japuonj wawacho ni japuonj ni ka utimo tijino nyaka miye pesa maber wawacho ni supervisors and vigilators gi examiners mabiro nono penjno nyaka chul on time nikech payment delayed is payment denied wawacho ni nyithindo gi be seche moko gin out of control okochuno ni japuonje manyaka manyne gi penj seche moko jonyuol gi manyone gi penj oko koro nyithiwa gi waseneno cases ma nyithiwa gi emanego wa sasa ma wuoyo ni sani wigi ni wadhi primary ko japuonj manase omarani ongole manase ongole ne japuonj ma Kiswahili mago secondary school to yudo ka nyathi mano puonjo form 1 gi form 2 masani ni university parallel ma big cheke moko no choko ni pesa mararambe ma dhi school ema no tong'e iwinjo nyithindo ariyo motong'e go ne gi nyithindo maramba gi wang'apala nyithi form 3 gi form 4 koro nyathi mosi nyalo tongo kata japuonj ang'o mang'inyise gi wachi Kenya National Examination Council magi nyathi ma jamaundu iwinjo to magi is gik moko masibet ka wacho ga kani Basic Education Act mono biro golo chama no nyathi power ma nyathi nyalo tongo japuonj to there is nothing mitimo to japuonj ko pada nyathi kaka notimre Miwani kata otimre Shauri Moyo tido kosebedo interdicted japuonj otimo makosa mathin pressure is too much on the teachers japuonj gi kipo ka una getwa
ono maki gi to then wajo ya keso rumo kes poko rumo asach to nonjo no maki nigi to wawacho as a union nyithindo gi kik mi kata bond nikech gibiro interfere gi kes yes to kauni gi atua onego kauni gi atua moro mar mada ma ok kata manslaughter kes gi kikwati winjini investigation sitimo o chal gi moro motimre Migori cha moro mar sponsor gi sponsoris cha in fact seche moko Kenya system mar gina kiani gik moko timre ngadi wang'iyo ngane ni monego ngane to pod watimo investigations koro kwadir gi cases ma nyithindo manyiri dir gi sponsors nyithindo ma yawuoyi gi jo drug addicts magi nyithindo aparo mano madho njaga mano nego japuonj ni koro nyithini ka uketi omi japuonj ni supervisor okay from nowhere in northeastern jopuonj osega negi nikech otamo nyithindo kwalo page ma nyathi yes ma nyathi jopuonj kane dwaro wuok northeastern ne nango nikech gitamre konyo nyathi kwalo page nyathi oyienegi secondly nyathi ong'eyo ni it's right odo kadho ine mitame kalo ok wach ni mago atame kalo ok wach ni Amina Mohamed ambassador Jambetre tame kalo in supervisor in vigilator to in supervisor in vigilator ni ini mi pesa matin pesa ni be leo center manager cha ichulo 100 per day ahol principal job group Q iketo ido miyo 100 per day seche moko deputies gi tok chul to principal betinde seche moko dich oketo deputy machiyo sapaga chiel dika container to containers ga winjo ni gi medo gi keto gi seche moko container ni mabor kata kanyo med gi ni Amina Mohamed jatend migao nya pakre ni nya gi semedo 40 containers koro easy ok no otieko or ease in the distance or reduce the distance it means ni pod shida nitie japuonj bro chiyo sapar gotieno ka ringo bimanyo o in danger is life kuonde moko koth chwe marach flooding ni neno last year ka police gi japuonju kadho kanyo tingo papers malo o risk life ne monyalo drown ko se drown japuonju onge insurance mibro chul ne ko onge pesa ma dhi chulo japuonju ni jopuonju are risking their lives to kendo ema police yemogi ni kitimo makosa ikwelo japuonju ang'oma japuonju dhi kwalo kanyo emomiyo nyaka wabed kanyo kwa fight for the rights of japuonju nikech gin gi shida there seche magitimo supervision gin under the nose for weather flooding kata piny maliet transport seche moko en shida chiemo moro malongo be onge pesa gi bende en pesa moro matin mabiro chule bang higni bang dweche kata par iwinjo and secondly nyithindo gi be ng'iyo gi kata kaka jasike chule bang dweche par last year dogno gwa ko kata this year dogo ko chul pesa moro mano penj kata mago atwacho na ken joko po chul yes e ka kro chul gi bagdo cha uchiel do pesa gini eri kure en dongo ikete ga uchamo interest ikete ichamo interest dongo ngeny kama iwinjo mari tin lakini ungeny kose ka pesa no kete bank kanyo ochamo interest ni jatelo kare kiaga kaka Kenya tiyo yawa yes kama no kose kete ochamo interest kata dwicha dek moro e ilongo nango cha account cha ilongo nango ikete kane kanyo yes koro mage mibabi mondo go bedni DPP Nurdin Haji ng'iyowe mibabi moko matimre kata enek ma jopuonji mose nono mo jopuonji mose ng'iyo penja not being paid on time kuonde go be okatisness white waye gi motimoni to kuonde go be ongi nikech mibabi gi makela ngo emakwelo kwalo penj ok wabi solve wach makwalo penj ka nitie hitilafu en jopuonji examiners are not paid in time ok wangi audit mar NEC to audit mar NEC ibro tim mana ka wan gi substantive CEO thirdly security ma jopuonji nyaka ngi and put in inyo ka jopuonji ose nyalo negi japuonji kaka no negi Manase ongole ofuku koro wankia ni supervisors gin vigilators ibro tim nadi ibro tim nadi konde ma gitamre kwalo gin penjo onego be ni professor Magowa wuya about the security yes so security oknyis ni miyo japuonji security seje motero penj cha security ma japuonji ni tie nyaka e ode nyithindo gi nyalo rite nyaka e ode gotieno yes ini nyalo miyo japuonji security seje motingo papers mek penj kose tieko tike kama entie. So there is that danger mawana skupet and our counterparts trade unions nyaka wago koko we kama lojo wogi nene wach ni mogik ne jonyuol kachiel kod nyithindo ma timo penj dakika chiel jonyuol uhakikisha ni nyithindo go otimo penj maber idea moko mani kwalo papers itimango sani wachope kamoro ma nyathi nyalo succeed anywhere kata ka nyathi yudo D+ titere certificate course onyalo ompugine ne mos certificate course to timo diploma ka in medicine modwaro pod onyalo dhi MTC nitie certificate courses kacha nitie diploma courses idea ma nyithindo kwalo penj to dhi university to ka wuok to gibedo joneka kaka janek mo manyo nego japuonj chande mago kwadwa beduru the first guidance mek nyithiu kuwe ni jopuonje mabro ng'iyo nyithiu ni japuonje ng'at modich gik moko tipad japuonje ng'at moro modich moketi ni ne ok nyal kata chwado nyathi koro yini manyaki kawo responsibility mar ng'iyo nyathini mane based mar competence based curriculum mochakre miluongo ni 2663 dhi ng'iyo ni a big part of the work idhi tim gi janyuol
kiweyo ni japuonj bro rito ni nyathi manowachi nikech japuonj gi nyathi e secondary higni 4 kende kose tieko to dhi ke nyathi manyako to dhi manyo sponsor manowachi ke nyathi mawuoyi to dhi madho drugs to neko manowachi nyithindo okiloso nyithindo bende ong'eni this is their future gimoro mit ka in itiyone gima itiyone mit molo gimomiya miya koro tim matek itim penjno kiki bed worried of grade midhi yudo kiyudo A yudo B yudo C pod inyalo succeed godo ok ochuno ni nyaka duto bed engineers jomoko nyalo bedo sportsmen jomoko nyalo bedo jo succeed kuonde mopogore opogore ok ochuno ni nyaka all of us wabed doctors kata engineers yes erokamano agone rekomandu ng'aina Zabulon jagoro mar Kuppet bare maksimumo weche go kuma gisomo on bende kaka luti wanyalo kone jopuonjre ma timo penj hayo maber penj machalo kamago opodobro dhime kod loso weche machalo kamagi kechielo kachielo kaka odiochienge medo dhi rito masane an Jeff Olumbaka erokamano nyaka chupisi